ma en 2-3-6-0-0. Kawachake ni jatendwan bura mar Wiper KALONZO Musyoka kod nyawadgi ma DAP Eugene Wamalwa oseriwruok mano mar Kenya Kwanza kuom chwalo buche mag kwedo report mar NADCO e doho e yor aling'ling'. KALONZO kod Wamalwa okaw chung ni bura mar kwedo kete tim report mar NADCO mano chwalo e doho mamalo kod Francis Muridhi gin timbe mochido mag Kenya Kwanza mar rocho report mar NADCO. Mano chieng' tich ang'wen jalbuche Dola Chepkwony ne ogolo chik makumo od bura mamalo kod Senate kuom twak kata kete tim weche motenore gi yiero mar tend piny nyaka tiek winjo bura manochwal e mbelene. Ndalo achiel kende bang' jalbuche mar doho mamalo Justice Dola Chepkwony chungo chenro mar keto e tim report mar NADCO motenore gi yawo sava mar IEBC, lwasi mar siasa osechako lokore. Jatend duond bura mar Wiper KALONZO Musyoka kod nyawadgi mar DAP Eugene Wamalwa oramo ni buche mag kwedo keto e tim report mar NADCO ichwalo kod piny owacho mar Kenya Kwanza. Paro makamano bende oserlwedo kod janon weche mag siasa Dr. Eric Komolo. This document was presented and should have been passed as it is, but we have others sponsoring court action, because it's very easy to know who is behind court action. Therefore, I'm asking both William Ruto and Raila Odinga to stand up and stamp the authority on what we agree. Sisi hatujazoea kutumiwa kiovyo. Tumesaidia nchi jirani, South Sudan, Somalia na kwingineko. Tunaamini ya kwamba hii ni njama, na ni njama ya hii serikali, sababu Kenya Kwanza hawakutaka ile report. Ni pressure ya maandamano ilifanya wakakuja Bomas kwa mazungumzo. Koro king'iye maber to nego bed ni kopo ne jok madhi e court gibedo sponsored, to nego bed ni giwuoyo gi troops gi nikech nyand mondo file case Kiambucha ok onya wuok no file case. Hiwinjo nyaka bed ni tinga mo sponsor. Hiwinjo koro onego bed ni giwuoyo gi joge mondo nikech NADCO en political process, giwuoyo gi joge mondo wa focus e gik ma NADCO wacho ma important. Jotelo go wacho ni piny owacho mar Kenya Kwanza temo thiro report mar NADCO nikech ne ok gimor kode. They say if it walks like a duck, quacks like a duck, it is a duck. Tunaamini hii ni mambo ya Kenya Kwanza. Because you know you did not have good faith at the beginning of this process. You did not have good faith during this process. Chieng' tich ang'wen jumani, jalbuche mar doho mamalo Justice Dola Chepkwony ne onyono break e keto e tim report mar NADCO e wi yawo sava mag IEBC. Mabiro bang' Francis Muridhi chwalo ng'ur mare e doho ka owacho ni doho mamalo mogik ne osetieko weche motenore kod yiero mar tend piny kendo yango William Ruto kaka jaloch e yiero mokalo. Kaluwore gi mano, Justice Dola Chepkwony ne ogolo chik makumo od bura mamalo kod Senate kuom loso kata keto e tim weche motenore kod yiero maduong' mokalo nyaka tiek winjo bura makamano. Dr. Komolo ogolo siem ni kweth mar Kenya Kwanza kod Azimio duto dhi yudo lal mar siasa ponono report mar NADCO omuonyo pi. Ka NADCO failed, Ruto dhi lose, Azimio dhi lose. Nikech NADCO temo sanitize politics. Otemo timo gik moko, and Kenya dhi lose. Otemo timo gik ma important machalo 2/3 gender rule. 2/3 gender rule in public interest, ok en mar Raila, ok en mar Ruto. Otemo loso wach IEBC. IEBC ne mwa complain pile ne lando ng'at ma ok oyier. Matende Ruto biro bedo ni ji pod doubt ni be en legitimate, hiwinjo bino yombo dir ko no kwalo, atrola biro chako wacho gi joge ni ne gi yombo to kwalgi, hiwinjo. Koro nego bed ni reforming IEBC en priority ma ng'ata. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Ng'anyo mar lakteche